Nyakwarom gajong nasingo na kaumana yo matin bange taduogo gi twak marwa e chenro mano mar upiny dakika osekadho 21 tok saa achiel mar okinyi machiegni twak Sharon Ong'aw kiny makawuono nyakwarom gajong adar mar mondo mi wang'ene na midhiero mabende Nases mapachoka osebedo kakadhe. Nases mapachoka osebedo ka ng'anyo chakre chieng' tarik 29 mano mar dwe mar 7 nyaka sani. Ndalo ko kikwano duto te nyakwarom gajong nyisi ne gin ndalo 30 mabende Nases osebedo ka ng'anyo to bende wang'eni kidhi e ute thieth tich ma Nases timo koro kelo kata mana ng'ikruok e ute mag thieth mago mag piny owacho. Nyaka sani Nases osebedo ka ng'anyo kaunti ma Kisii bende liekre nitiere moko kuom gi ma bende noteng lwete gi mogo mamoko bende ywago reyo kaluwore koda thuolo mano mar hidho gi e ngas ng'iyo ogirimbiti margi mar tich mano mar CBA e kin mamoko. Okiny makawuono e mbaka mabende odwaro mar mondo mi wago kapo nono ni Nas oko kanyo inyiso midhiero mabende ikale osuptal mabende intiere kamna ne jotuo jopiny uninene e yo machal nade. Okiny makawuono habro bedo kago mbaka gi yawuot Luareo omiya ntiere ka gi Morris Opetu mabende en jagoro maduong' mano mar riwruok mar Nases e pachoka mabende otudre kodwa kentiere kaunti mano ma Kisumu. Opetu nyal mana kawo thuolo mar muso nyikwarom gajwang'. Chieng' makare. Achiew makare erokamano adwa wacho ne nyikwara Mugajwang' nagoyo mos mokwongo nachopo modeko nikech weche mag wuoth ma Nairobi ka kendo adwa wacho ni kaka osewachi an Morris Opetu an jalup jagoro maduong' mar Nases ma Kenya ka kamano to erokamano. Erokamano ahinya en jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar Nases. Riwruok mar Nases ong'ere kaka Kenya National Union of Nurses and Midwives. E kaunti ma Kisumu bende nitiere gi wendo mano Andrew Otieno ma bende en nas e kar od thieth ma Kombewa. Andrew bende en jagoro mano mar riwruok mar Nases bade e kaunti ma Kisumu. Andrew machiegni. Erokamano Sharon. Iluonga ni Andrew Otieno an nas atiyo Kombewa Hospital. Erokamano ahinya. Andrew ang'ino biro bedo kwa twak odiochieng' manyoro notwak kod jofwambo ahinya kaluwore kod achiedh nade mabende usebedo kukadhe. Adwaro mar mondo mi awinje na duond Nases mabende no jofwambo magwa e kaunti mar mondo mi wawinje na ne to ywak margi en ang'o na ywak mabende na gichiwo. Ni ginyaka sani piny owacho otamore winjo ywakwa, jotendwa otamore winjo ywakwa, to koro gikwayo makende. Waywak kwa penjo moluor mogik President Dr. William Samoei Ruto mondo one ywakwa ni otem mondo okonywa Nases mondo doge tich mondo ogandawa kik inyre. Ogandawa ywak oko ka, ogandawa inyore. Ne gavana marwa mohero ma Homa Bay, ine jakom mar Human Resource Labor e Council of Governors. Akwayi gi muolo ni dhi wuo gi gavana ma Mombasa ma en jakom mar weche thieth e Council of Governors. Idhi wuo gi Wajir gavana ma en e Council of Governors chair kendi wuo gi Kisii gavana Simba Arati mondo un ji ang'wen gi kumakori gi 43 governors modong mondo uyie umiwa CBA marwa mondo wadogie tich machiegni kaka nyalore. Ywak mago mag Nases e pachoka chak kodi kintiere e kaunti mano ma Kisumu mar mondo mi lernwa ni to en ang'o mabende nowacho odiochieng' manyoro Andrew Otieno nikech aneno ka nuriworu kanyakla mano mar kedo koda moko kuom Nases ma bende koro wachore ni noteng lwete gi mogo e kaunti ma Kisii. Andrew Otieno machiegni. Erokamano Sharon. Anyoro ne ochopo odiochieng' marwa ma 30 nyaka ne wadhi e ng'anyo to gik manche wawacho gin gik mosebedo kwa wacho
pod wamedo nuoyo. Mokwongo gimomiyo nwadhi e ng'anyo ni nwachiwo notice ni sirikal mondikowa mondo mi gibed ka giikore ni wanyalo dhi e ng'anyo sa asaya. Kata kamano ndalo mane wamiyogi nokalo to gima ne gitimo onge. Koro mae nochunowa nyaka koro wawuog oko mondo mi wawuo ka wan oko. Gimokwongo maduong' mane wawacho nyoro en ni wadwaro wach ma return to work agreement mane wabede gi sirikal 2017. Nitie gik mantie agreement mane waloso 2017 no wasebedo kwa kwayo mondo bed implemented. Kaka Kisumu ne waseketo lwetwa e winjruok gi sirikal ma Kisumu mano onego bed ni giketo gino e tim, to nyaka chieng' kawuono wawuoyo sani ni gino pok ochopo kare. Gima nitie CBA e gini return to work agreement en ni bed ni medwa nursing service allowance, bed ni medwa risk allowance, bed ni medwa uniform allowance. Kata kamano mago duto pok ochopo kare. Machielo en about CBA. Adawacho ni nyaka ne union mar Nases bed formed, pok wabedo gi CBA motegno. Wasebedo kwa keto presentation wa to sirikal tamore. Nyaka mancho rumo 2024 last year, mwachako machielo sani 2025 to 2029. Pok gikao CBA ni magi gisomo magi miyowa pachgi kaka giparo. Koro mae achiel kuom gimachielo omiyo nwadhi e ng'anyo. To machielo en about career progression. Gimomiyo ng'anyo nyoro en ni wadwaro ni career progression marwa oketie tim. Career progression oting'o kaka nurses donjo tich, kaka gi progress, level ma gidonjogo, gi kaka be ni chulogi. Magi duto te gi kaka onego bed ni itelo nigi gin giwegi in terms of leadership. Iyudo ka nurses ng'enyne otel nigi other cadres. To Kenya ka wan gi nurses mosomo, man gi masters, man gi degree, man gi PhDs. And king'iyo maber iyudo ka janas en ng'at moro ma is a good manager. Makata king'iyo Aga Khan hospital otelne gi nurse, tino ka management mag Aga Khan dhi maber. Koro wawacho no wewa gi accept wa omewa progression marwa, career progression, mondo watel ni wan wawegi. Mano achiel kuom gik mantie iye kanyo. To mogik en nitiere jowa manondik gi UHC ndalo Covid. Inyalo paro maber Sharon ni ndalo Covid jowa ne nigi shida mang'eny, ji ne tho mang'eny, to jo nurses nowuok oko mondo mi gibed machiegni gi jotuo, mondo mi gichiw kony. King'iyo kadas mamoko ne gionge machiegni gi jotuo, to nurses ne gi jotuo sate. Jogi nondik on contract. Nyaka chieng' kawuono Covid no osekalo, nyaka chieng' kawuono jogi pok obedo confirmed. To mano ataro mar chik mar ndiko ji. Koro wakwayo ni jogi omigi barupe mag permanent and pensionable mondo gibed gi winj maber kaka ne gisechiwore ni gitiyo ni jo Kenya. To mogik en wach jo Kisii manoriembe tich ji 45. Koro ma en achiel wachung' kod gi solidarity mondo mi wakwayo jatendgi maduong' Governor Simbarati, Honorable Simbarati, mondo mi koyie to duok jogi e tich mondo mi gidhi mbele gi chiwo service ni jopiny mondo families gi be odhi maber. Kich gisechandre, kisechungi tich for more than 1 year, gikale matek. Koro wakwayo mondo Governor ma Kisii oduok jogi e tich gi muolo mok wayware. Mago e weche manwa present nyoro.
Erokamano ahinya Andrew kanyo hilero makare kendo winjo makare weche ma kamago biro bedo kwa TWAK berni wantiere gi jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar Nases e piny Kenya ka. Morris winjo kaka Andrew loso ywak mabede gintiere godo to un kaka jotelo un bede muchung' ne Nases e pacho kae dibed no kusebedo kukedo negi ndalo 30 ikwacho ni dwe achiel dong ng'eny ndi ka Nases dhi ng'any. Erokamano Sharon, gik ma jatenda ma Kisumo Andrew Tieno wacho gin adieri te ni kawuono wadonjo odiochieng' mar 30 ka wan kaka Nases ma Kenya ka wagomo. Ne wachiwo milome ne sirkal mar counties chieng' tarik 21 ni kogik tarik 29 wabro gomo. Ne wachiwo milome no e rang'iny mar chik mar Kenya ka to gi mag ratiro mag jotich miluongo ni labor chike mag labor. Wasebedo kaka national office mane wachiwo notice nekech notice nyaka kuomwa e desk mar jagoro marwa maduong'. Ne wachiwo notice no mondo sirkal kata jotelo mondikowa mag county okaw thuolo mondo winj gik mane wakwayo kata ywak mane wachoro negi e yor notice no mondo wabed piny. Adwa lero ne jo Kenya ni ok wachiw notice mar strike ni nyaka wadhi e strike. Wachiwo notice mondo jotelo mwachiwo negi notice ong'e ni nitie dwaro man wan go mondo giluongwa wabed piny mondo walos yore kaka inyalo tiek dwaro go mondo kik wagike midhiero ma koro wadhi e ng'anyo ne tich. Kendo adwa wacho ne jo Kenya te ni ng'anyo mwang'anyo ni ok en morwa, ok en ni mondo wa punish gi nikech sama thieth onge ji winjo marach, to nitie hinyruok nitie kuom tuo, hinyruok nitie kuom yuto kod tiyo gi pesa ka imanyo thieth e osiptende moko madongo. Tiyudo ka thoth joma wathiedhe e osiptende mag sirkal gin jok ma yuto gi ni piny kendo ma yorgi mar yudo pesa bende ni piny. Omiyo kao yor ng'anyo ni kaka yo mogik kabisa ma sirkal mochorowa kendo odhirowa mondo watim mondo eka giwinj wachwa. Sirkal nigi yore mang'eny ma ginyalo tiyo wago kata e tok chik kata e chik. To wan mana gi yo achiel kende. Wasetemo yor winjruok, wasetemo yor dialogue, wasetemo yo ma mondo wawuogo mondo walos gik machandowa to waneno kotamore to koro chik miyowa yo achiel kende. Koro walosa ni ma en yor ng'anyo. Erokamano ahinya sani koro ng'anyo mabende usebedo kutimo nyaka sani ywak pok owinji koso dibede ni TWAK ema pok usebedo kutwak. Bende usewinjo kata mana usechopo kata mana winjo kata mana duonde governors kokadho e riwruok margi TWAK ma kamagi usebedo kutimo gi jomage? Wasetemo kaka wanyalo. Wasebedo ka wan gi romo gi duol moro mane council mar governors oloso miluongo ni Central Negotiation Committee. Yani en aput mar riwruok mar jomo oyiedhi mando kel winjruok. Waseromo kapok ne wachako strike kendo waseromo chieng' kane wasechiwo notice to chieng' ma kinyne strike ne chakore ne waromo. Kane waromo ne wawuoyo mwagik kamaber wanyalo wacho ni ne wayiere e gik moko 4 mane dwaro wakete. To maduong'
ne wayiere a return to work agreement marwa mane wachuo e lwetwa kata mane wakete kokwa iga 2017 mane gin gik moko adek ma uniform allowance allowance marwa mar nursing services to gi risk allowance. Kane waseyiere ne gikwayowa mondo wamigi thuolo kendo gikaw gik mwayierego giter e full council galamoro mar governors. Bang'e to ne wayiere bende ni ne gikaw gik mane wawinjorego ne gikete mondo los kaka minutes mag winjruok ma ne ok gitimo. Kano gik tarik 6 dwe mar 8 ne wageno ni gik mane wawinjorego ne dhi e galamoro no ne ok oter gige galamoro. Chieng'no ne wan gi ng'anyo mapek kendo ne wawuotho nyaka ka Council of Governors headquarters. Bang' kane wawuotho mwachopo kuno, kane wachopo ne wayudo thuolo mwadhi wawuoyo gi jakom mar Council of Governors to gi governor ma Mombasa gi governor ma Nandi emane wayudo kantie gi CEO mar Council of Governors. Ne wabedo surprised kane wayudo ka kendo gik mane waweni wasego e step mwayudo kaka wadhi loso gichak giloko. Ne mokwongo ne wayudo ni ok notergi kaka ne waketogi kata kaka ne wandikogi. Mar ariyo wayudo ka kendo Council of Governors chair gi governors ariyo dwa ni wachak kendo negotiation manyien. Mano kawawa gi buok mane wawacho ni kare ok gin joma serious. To gimomiyo kendo luoro no wabedogo manomiyo koro ng'anyo oendelea nyaka kawuono en ni ma gima ne wachako 2017 ka ne wase keto lwetwa kano chopo sama ne onego koro wakawgi waketgi e CBA kata agreement maduong' ma ng'iyo ratiro mag Nases gi kaka ichulogi to gi kuonde magitiye conditions magitiye. Ma ne ok otimore kane osemiwa nyaka tarik mane wadhi kete moluongo nyaka boards mag counties te mondo ne bi Nairobi mondo waket lwetwa wate mondo ne watiekre gi wachni. Mano obedo cancelled ma Council of Governors koro chako oloko wach ni nyaka wadhi watim winjruok gi county ka county. Ne gichak gitero gi wachwago ka SRC notero nyaka e court nowacho ni gima SRC o advice mano e gima nyaka watigo. Koro ne wadhi mwachako dialogue gi county ka county. Ma ne watimo gi chunywa te kaka unions. Counties mathoth ne wachopo ge winjruok moyienwa ni gin gi budget to kendo gin gi pesa ma ginyalo losogo wechewa mane wadwaro mar CBA gi return to work agreement. Kano gik iga mokalo kage Council of Governors oseneno ka waloso weche mabeyo kendo wachope winjruok mabeyo mamoko no wadhi go nyaka e court ma court oyie ni gin winjruok mowinjore mokawogi kaka order mar court. Kawa kelo ne Council of Governors ochako lokore olokore mokawo yo machielo monyisowa ni nyaka wadhi wabed mani aput maketo wa kanyakla monde koro wawinjre mondo wasign. Makoro nyaka sani to niwachi ni TWAK okosebedo kadhi kare. TWAK koro olwar Luanda. TWAK olwar Luanda nikech samora mora wachopo makoro waneno ni wachopo kama wadhi bede gi winjruok motegno mondo wadhi waket lwetwa to giloko paro kuom gik ma wasewinjore. Anyalo wache gi kizungu ni changing goalposts pile ka pile. Sam wasebedo ni wane winjruok motegno mopani wadhi tieko
to gilokore. Erokamano ahinya. Ng'eni Morris ibiro bedo kinyisowa ni kaka jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar Nases. En okang' mane ma bende ubiro bedo kukawo ne joodi. Bed mana ni ka koro twak ma kamano oselwar e lwanda we mana gi kanyo koso ubiro bedo kukawo okang' machielo. We adhi ir nyawadu machielo mano Andrew kentiere kaunti ma Kisumu. Andrew bende odiochieng' manyoro nawinjo duondi ka niloso gi jofwambo. Bende wacho ni kaunti ma Kisumu e kinde ma bende kata koro useo kaunti ma Kisii ni samoro dibed ni osethicho Nases 45 e tich mabedo osebedo ka ng'anyo. In medo odiochieng' manyoro ni wacho ni kaunti ma Kisumu likre ni samoro usachu ibiro bed ka ichungo. Nyalo mana miyo ler ma kamano. Erokamano Sharon. Dang' awachi ni en adiere ni Kisumu County ochungo msachwa. Kano chopo nyoro godhiambo ne payslip nosewuok mag ji tok ji te noyudo payslips. Jomoko ok noyudo payslip. Ma an achiel kuom jok moko noyudo payslips go. Erokamano ahinya. Koro ywak maru en ang'o kata mana ne riwruok mar Nases nikech antiere ka gi Opetu Morris ma bende en jalup jagoro maduong' kaka riwruok mano mar Nando. In bende ang'eni ni jagoro bade ma Kisumu. Kwayo maru debed ang'o? Nikech par ni kinde ma bende un bende uhinyoru, jotuo bende hinyore e ute thieth mopogore opogore nikech wang'e tije ma Nases timo e ute thieth mago mag piny owacho. Ywakwa en machuok kama. Wakwayo Council of Governors. To wakwayo jatendwa maduong' moriwo Kenya mangima, Mr. President. Ni otemie timo mapiyo kohero jo Kenya adier. Okelie jogi te kamoro achiel. Governors, Nases, leadership, SRC, mondo mi wachni otieki. Kich wan be wagombo mondo wadhwa kod jotuowa. Mane kwayo ma wan go maduong' moloyo. Erokamano ahinya. Koro Opetu, what next? Nikech sani ka koro un kaka Nases kaka riwruok bende uhinyoru nikech ka ogirimiti maguok ukete tim. Iwacho ni nas bende ka chal mare mar thieth, chal mare mar ngima bende ok kare. Onge kaka onyalo thiedho jatuo. Koro ng'anyo ni biro bedo kadhi nyaka karang'o? Kosa ang'o ma riwruok mar Nases timo? En adieri ni ka nas ok omi ratirone, ok obi bedo gi mor kata gi thuolo maber gi teko gi chuny mar tiyo kaka dwarore, kendo ok obi bedo gi mijing'o ma onyalo tiyogo tijege kuom miyo jotuo magwa gi jo Kenya thieth makare. Wan kaka union ma Nases watemo kendo kata sani watemo, waduong'o dhoudi mopogore opogore, waduong'o nyaka dhoudi mar ministry marwa maduong' mar health nikech iwacho ni health ok en totally devolved kaka jipare. En migao mo itime e yor ariura kata e yor saga. En saga e kind sirkal mamalo ma national government kendo sirkal mar counties mapiny. Omiyo waduong'o dhoudi go te, watimo lobbying. Inyalo paro ni Kenyatta National Hospital nyicho gomo. Kane gigomo wan mana waluongo gomono. To kane wadhi ir minister mar health kata CS mar health, okelo winjruok mapiyo piyo. Kane oriwowa mwawuoyo gi board mar Kenyatta to gi SRC, mwawinjore ma in one day ne watieko wach mar CBA mar Kenyatta makata sani kawuok kadhi Kenyatta mondo waket andika. Omiyo wan pod wawuoyo kendo pod wadhi mbele mbele conciliator manyiche minister mar labor oyieronwa mondo kelnwa winjruok e kindwa. Pod wan yawo dhot mondo watem dhi mbele. To gima duong' madwa wacho
ni kapok sirkal mar counties oyie moa malo kuma gibede magiya kao headlines magikaone mawabedo mwawinjore e yor signing mar ogirimitiwa miluongo ni CBA kwa kao return to work agreement mane wasign iga 2017 wakete iye. Ka sirkal pok oyie mwawinjore ni Nases wa mano konyo Kenya kabisa nikech Kenya kae wan gi Nases matin mantie osiptende mag piny owacho. Kane ondikgi e yor kojolo ndalo Covid to winjruok nobedo ni bang'e ibro ndikgi e yo ma oyangore mar permanent and pensionable. Mane pok otim. Kapok sirkal oyie moketonwa ogirimiti mar rang'iny marwa mar donje tich kaka ichulowa to gi kaka wadongore e tichwa miluongo ni career progression guidelines. Kapok sirkal oyie ni jowetewa manogol e tich e yo ma ok owinjore e county ma Kisii oduoke tich gik moko ang'wen go kapok county governments otimo to ok wabidoge tich. Wadwa wacho ni ok en herowa mondo wabede ng'anyo ka jotuo hinyore ka jopiny hinyore, lakini ma en gima governors gin jotendwa ma osiptende mwatiye emokelo en ng'anyo margi nikech ok nyal bedo ni higa 2017 pod wawuoyo mana gimoro achiel nyaka kawuono. Kosun mukulos motegno nikech dogano ka koro lakteche tindare no ka koro gin bende ok gidhi ng'anya ahinya. Dibed ni winjruok mag lakteche to nokete tem to koro mag Nases pok okete tem. Tiler ni nyikoro mga jonga ponono ni ng'anyo makama en mar counties 47. Onge county ma bende oseloso mokete tem. Ng'anyo ni en mar counties 47 kendo dhi mbele. Nitie counties ma nyicho keto lwetgi nyaka CBA. To kane gikelo CBS gigone SRC to SRC nonyisogi ni nyaka gidogi magiket gigo magdhi ka council ma council oyiego ni eka ginyalo kinyalo kete e tim. Omiyo ma nyiso ni nitiere kaka yo moro ma irocho go ratichwa gi county governments. Kaki wache ni doctors, medical doctors, mek gino sekete tim, ne wachako kodgi marom. Kane wasechako kodgi marom, to mek gi no kete tim magi kapani itimo sani. Mane momiyo waneno ni kare nitiere e yo moro ma sirkal ng'iyowago e yo marach ma iluongo ni discrimination. Gi bagwawa to wan kaka Nases. Tije mwatiyo kaka wang'anyo sani iyudo ka osiptende te ok ti. Olor dhoudi mag thieth te e osiptende mag piny owacho. Nikech ang'o? Wan emwatiyo tije ma essential e osiptende mag thieth. Wan emwang'e kaka miyo ko ogamo remo kiwacho no pek. Wan mwang'e kaka watimone thieth gi nonro gi ng'iyo kaka onyalo bedo nyaka ogik e samo konyore mobed gi nyathi. Wan mwang'eyo kaka miyo ni nyalo yudo chanjo. Wan mwang'eyo kaka miyo ni bro konyore e yo makare. Wan mwang'eyo kaka itimo dialysis nikech wa specialize in many fields within health sector. Magi ok timre sani. Waparo ni wanyalo bedo mos chieng' moro gi sirkal mondo ging'e pek gi ting' ma ng'anyo kelo. Gin ginene kaka makosa e kor Nases kata kor jatich mogomo. To wan wang'iye yo maduong' lal ma household ka household yudo. Lal ma ja Kenya ka ja Kenya yudo. Lal ma sirkal ma gin
gibede kaka jotelo yudo gilal ma wan wayudo kaka Nases. Ke wanyalo keto wiwa kanyakla to wabiro yudo ni lal no duong' kabisa. Sani nyithindo minyuolo ma ok yud chanjo ma ibiro geng'o negi tuoche e dweche kata higni mabiro ok yud chanjo go, kendo samoro inyuologi e yore ma ok owinjore. Midhiero ma biro biro ne mano biro biro bang' dweche moko, bang' higa, ahinya bang' higni 5 ibiro ne midhiero maduong'. Ok wadwa ni magi otimore. Omiyo wan wawacho ni ka sirkal temo mondo gi roch ratichwa bang' kane wase sign agreement marwa ma higa 2017 nyaka sani, to wang' ni uruma mwasebedo go kwadok e tich samoro amora mwagomo waonge go. Wan bende wawacho ni uruma no wang' ni jomoko sirkal onenwa, jopiny bende onenwa, to gima duong' ni ok wabidok e tich nyaka gimiwa ratichwa. Erokamano ahinya. Andrew, kintiere kaunti ma Kisumo, Nases od thieth mano makombewa, to bende motelo kan wachako twak makama, nocho ni achiel kuom ywak ma bende untiere godo en career progression, ma bende wacho ni koso idho ungase o makare. Ni wacho achiel kuom od thieth e kaunti ma Kisumo ma bedo managed gi Nases wacho ni ok udwa bedo board doctors. Kilerne nyikoro Mgajwang' ni ang'o matimore? Erokamano Sharon, gima dang' awachi ni e career progression ka kada ka kada ni career progression margi, to wan kaka Nases e Kenya ka wasebedo e bwo kadas mamoko aming'a, kendo mana apane achiel kuom gimomiyo dakteche kata jotendwa mag counties mang'eny gi hotel nigi dakteche. And by the way, king'iyo health system kamoro amora, mostly awuoyo ewi Kisumo ka, iyudo ka almost all giwango te mag health hotel nigi gi dakteche. Koro mae miyudo ni kelo gineno kaka jomoko ma ok ochomo yo. To owacho ni sani Nases olony kendo gisomo kabisa, kendo ginyalo manage themselves so well than even some of them. Ma example ma chiwo, king'iyo kata mana KMET, for example. KMET hotel nigi nas. To king'iyo gik matimore KMET, gin gik makelo dongruok. Gin gik ma miyo health dhi maber. To wan kaka Kisumu ka, awacho ni othirwa ok dwa mondo mi watel, kata mana jowa mantie ofis. Iyudo ka ithiro gi ma onge maber ma nyalo wuok ahinya nikech odi wigi gin piny. Koro mano wakwayo ni komiwa career progression ni, to gitemo gine ka Nases ok di manage kata mana bedo cabinet minister mar health. Erokamano ahinya. Bendo petu mana kaka nyawadu olero, Andrew olero, bende adwaro mar mondo mi inywand mar mondo mi wawinjane na kaka okang' makama indidhi. Nantiere romo mano mar Health Summit ma bende notim bura Nairobi ka dwe achiel, en juma achiel, nikech ne en last week, ne en juma achiel mosekalo. Nyaka sani naneno kanyo ka oganda jopiny golo pachgi, jotelo mopogore opogore golo pachgi kaluwore koda midhiero ma bende nitiere sekta mar thieth. Bende niyudo thuolo mar twak nikech jatend piny naneno ka tayo twak makamano mane kar romo mar KCC. Erokamano Sharon. Kaluwore gi summit kata gala moro manyiche jatend piny owacho moluor William Samoei Ruto timo e juma achiel mokalo, ne wayudo thuolo e odiechieng' mar ariyo mane waketo wechewa e mbele jopiny kendo ne wakete e mbele ne. Mano nochwal gi jatendwa maduong'
Mr. Seth Panyako manowacho midhiero mwasekale chakre iga gana 2017 nyaka sani ma jatend piny noyie kod weche manowachogo ma mokwongo wachwa mar UHC Nases gi health workers ma UHC nomiyore thuolo manowuoyo gi minister ma health gi chair mar council of governors manonyisogi ni e bang' wik achiel wach mar UHC no itieko. Bendo sekete tim dong sari koro jomo. No wacho ni kaupo ni pek nitie ne council of governors to en gi minister mare mar health gidhi kao jotich piny owacho mag UHC ge te gidhi keto mondo ndikgie e bwo sirkal mamalo. Wadwa wacho ni sirkal mamalo, osiptende mag sirkal mamalo kata kuonde thieth mag sirkal mamalo be poni mana gi rem mar Nases ma Nases ma gin 7,840 mag UHC gi tin kata ne national government. Adwa wacho ni gimachielo ma national government osetimo en ni nosekao jowa mag UHC gi momiyo pay slips magimiyo mshahara gi ma mshahara magichamo sani en mshahara manyiche agulu mar SRC kata riwruok mar SRC nosepuodho negi mshahara mar mopogore ma ok en mar contract. To gima duong' mano odong' en ni mondo governors okaw payroll margi mondo dhi oket payrolls mag county mondo chak chulgi e county. Sirkal mamalo nosemanyo nyaka pesa moketo mondo governors okaw pesano mondo odhi ochulgi kendo ketgi kaka jotije mongirore e sirkal mapiny. Omiyo wacho ni mae wan gi geno ni jatend piny to gi minister mar health en gima wang'eyo kendo wan gadieri ni gidhi tieko. To ka gitieko to pod wadhi kete kaka agenda marwa mamiyo mgomo pod dhi mbele. Mar ariyo no ochiwore, jatend piny nochiwore, nodhi bedo arbitrator, odhi bedo jakel kwe e kind council of governors SRC to gi wan kaka Nases ma pod warito. To kwaneno ka ok otimore to kare dhi nyiso ni governors magwa kare ok winj kata duond jatend piny owacho nikech adieri wan mana gi nation achiel, one solitary government mar Kenya. To wan gi kiwango mopogore opogore mitimogo administration Kenya ka, administrative levels. Koro county en an administrative level, ok gin piny yorgi kata ok gin sirkal yorgi mopogore gi sirkal mamalo. Miwacho ni policies kata rang'iny mag chik ma iloso e migawo mopogore opogore amalo koka biro piny. Mane momiyo wacho ni career progression marwa manosetim koa malo gi Public Service Commission ma ministry mar health koa e lwet PS Oluga nondiko ne governors monyisogi ni wase set career progression mar Nases gi jotich piny mamoko. Kauru mondo ung'i kaka unyalo keto gi e chik mondo umi Nases career progression margi. Ma po gitimo kendo gipingo ni ne ok gibede involved kane iloso career progression ni. To wanyalo paro gadieri ni wan kaka Nases through riwruokwa mar association to gi union ne wan tiere kendo ne wabedo represented gi jakom marwa. Council of Governors no oro joma no represent gi kane iloso career progression ma ok ber kasani kendo gichak giloko tokgi ka giwacho ni ne gionge. Magi gik mamiyowa mirima kendo miyowa wacho ni ng'anyowa ok birumo ka Council of Governors
pok obedo joma nyalo bedo trusted. Makoro Council of Governors gine ohinga mano mar mondo miyo girimiti baro ketetem. Gine ohinga maduong' momiyo girimitiwa ok nyal kete. Iparo ni mano gitimo ni kichango? Adwa wacho ni mokwongo gitimo mokwongo ka gineno ni Nases ng'eny kabisa. Ma ka gikawo pesa ma giketo negi to dhi kawo pesa mang'eny, mano ok en adieri. Mane gima giwacho kende ma nie pachgi, mano ok adieri. Nases ma Kenya ka pok oromo kata kwota mar kiwango mar Nases ma buch piny mangima mar thieth noketo kaka standard. Pok waromo. Mar ariyo, nitiere paro moro ma gin ge chunygi ni pesa ma osedonjo mar sirkal monego tigo e yore mag sirkal duto ma o include nyaka pesa ma dhi e welfare ma jothieth, ni mano pesa gi manie lwet ng'ato kata ma e mfuko man ng'ato. Mano paro ma gin go. Koro giketo inga mang'eny mondo pesa ni owuog e lwetgi odhiye e konyo welfare mar jotich kata jothieth kaka Nases. Mar adek, gin joma adieri gionge godo, giloko pachgi pile pile. Mar ang'wen en ni adiera makende sirkal mag counties ok nyal manage weche mag thieth duto, sana sana mag human resource. Osehingogi nikech ok wanyal bedo e piny ma yudo ka gik mitimo malo e sirkal ma malo dhi e yo mayot, to gik mitimo malo ma gin gik ma chalre gi gik mitimo e sirkal ma piny mar county ma chalre gi gik mitimo malo, pesa be giyudo koa e agula achiel, ok tim e yo makare. Omiyo waneno ka yom nitiere e sirkal mag gatusi mag county. Ok ginyal rito yore mag health e yo makare, ahinya ng'iyo ratich jotich gi chulo jotich msara margi. Magore dwaro mar mondo mi chudo oduoke sirkal mamalo. Kipachwa kendo kidwarowa, wakwayo ni bang' ka watieko wach ma wantie matek mar mgomo nikech wan gi geno obro rumo, to nyaka jo Kenya par, nikech jo Kenya gi joma odak e ngima mapiny ema chandore. Wan kaka jothieth mag jo piny owacho kata Nases ok wan e ngima mamalo, ok wan e kiwango mamalo king'iyo Kenya ka. Nyaka wadog mwabed piny, ng'i gini e yo makare, mwawachi ni nitie gik ma sirkal mamalo nyalo timo gi sirkal ma piny nyalo timo e yo maber, kaka gero osiptende, ng'iyo ni equipments okel, ng'iyo ni kuonde ma watiego wan gi gik machalo yath. Lakini kwa dhiye welfare gi chulo mshahara marwa, to wayudo kosetamogi. Wadwani mondo yud yo miterego e sirkal mamalo, kata obede yor commission, obede yor any authority, wadwaro ni ogole otere malo, ka ok ginyal ng'iyo kaka gi pull up their socks mondo gi manage weche mag jotich e yo makare. Ero kama na inya hakeni Andrew Kintiere county ma Kisumu hiriwori koda paro mabende Morris Opetu chwalo. Oneno ni koro wach chudo ostamo counties one kata mana riwruok kata mana kiduoke e sirkal mamalo kata mana riwruok moro amora mabende nyalo konyo wach makamana. Keni riwri kode e paro to kinde mabende ichiwo pachi bende nyiso achal mar thieth kithiedho kombewa, to bende Morris nosenyiso ni Nases ema timo tije mathoth e ute thieth kacha. Chal mar kombewa od thieth mare to koro chal nade gi sani ka Nases ng'anyo. Erokamano Sharon. Danga wachi ni asiro wach ma jatenda Morris owacho 100%. Ni king'iyo adier makende ni chulo sara kata human resource management mar health workers
osetamo counties. Kendo iyudo mang'eny ni kata sani nitiere health workers ma Kisumu County specifically pok oyudo osara ma dwe mar 7 nikech ang'o? To jo national government to oseyudo msachgi nyaka ma dwe mar 8. To Kisumu County is notorious with this. Nikech kok wadhi e ng'anyo mar mshahara to ok gichudi. Koro it's like ging'iyo gi ng'anyo eka mondo migi pressure mondo eka gichudi. To king'iyo wach thieth, adier makende ni Nases e gimoro amora e osiptal. Ka nas onge, kidonjo e osiptal kata kituo, ng'ama iromogo mokwongo en nas. Nyathi konyuol mokwongo, the first minute, the first second, ng'ama romo kode en nas. Ka ngima ng'at maduong' koro lak kata ng'ato ang'ata ngimane kalo kotho, the last person mobedogo en nas. Aya, thieth makombeyo ok mberna kendo ok amor ahinya ni thieth ochung' onge gimoro amora matimore e osiptal nikech nurses onge. Doctors ok nyal tiyo ka nurse onge, ok ginyal. Kata clinical officers ok nyal tiyo ka nurse onge. Koro mane kaka chal Kisumu ka, ng'eny osiptande olor te nikech janas onge e osiptal. Koro kwayo makende ma an on this. Ka en adier makende ni ka nas onge to osiptal ok ti. Ang'ama monogi kao nas ka ng'ato mabe important mondo mi obed valued, obed respected, obed honored, mondo mi kik gidhi e ng'anyo. Erokamano ahinya. Koro osiptende ma kamago dibed ni interns ema nitiere koso koro lakteche koro thietho kegene nikech ang'e ni nyadi mang'eny nurses konyoga lakteche e thieth mopogore opogore. Sharon, adona wacho ni kata mana interns onge. Dakteche ok nyal thietho ka janas onge osiptal. Kata mana interns chik ok oyie nigi mondo mi gibedi e osiptal kata gine jotuo ka onge qualified nurse. Koro interns mancha nitiere kaka district no ori mondo mi gidhi Russia kama dakteche nitiere, kama nurses nitiere. Erokamano ahinya. To other osiptande mamoko onge gima timore. Erokamano ahinya. To Andrew, koro gi wachni mogik nikech aneno ka thuolo mayowa wang'wa. Wachni mogik diwach nang'o? Kwayo mari nikech bende kopogore kata mana bedo nas bende nitiere gi lemo mano ma bende imako mana e riwruok mar Nases e kaunti mano ma Kisumo kaka jagoro mano margi. Wachni mogik debed nang'o nikech ang'e ni nitiere Nases mopogore opogore ma bende koro ng'iyo kata mana wang' jowi okinyi ma kawuono. Adona wach ni sirikal mokwongo ni kaka nurses ma Kisumu County, kaka nurses ma Kenya, wan gi dwaro mondo mi wadogi e tich. To ka Council of Governors nyalo winjo ywakwa kendo ginyalo neno chandruok ma jopiny nigo, koriwre achiel gi president marwa mar Kenya Daktari Samuel Ruto gi our elected leaders, wakwayogi mondo mi gitem matek mondo mi wach ni otieki, mondo nurses odogi tich, mondo jopiny oyud konyruok. Jopiny hinyore. To ni nurses
akwayo Nases tema winja wawinj duol achiel ma en duol mar union ginyalo chungo sachwa ginyandiko no the showcase letters but akwayo ni winju duol achiel ma en mar union mondo mi wabed gi riwruok achiel motegno mondo mi dwarowa otim kech kwa pogore to kwa beyudo gima wadwaro ko wabed mabor go hospital kaka nyalore mondo mi wayud gima wadwaro. Erokamana inya en mana gino marwa ni dwaro maru ibro bede ka ikete tim nyakorom gajong mono na Andrew Otieno mane nase karod thieth makombewa kendo bende en jagoro mano mar riwruok mar Nases bade he county mano ma Kisumu. Moriso petu kakura dugo iri kaka jalup jagoro maduong mano mar riwruok mar Nases e pacho kae. Wachni mokik debe dango to ntiere gino ma bende Andrew bende no wacho seyo ma bende pod dhi kaluore koda entry point. Wacho ni kadas mabende kidonjo godo mamoko they are much higher, meaning payment. Nases samoro kadonjo entry level mare samoro tin somo bosomo maber as compared to other kadas. Gima de med nikech Nases to neni kendo winjo duondi okiny makawuono. En adieri kaka Andrew sawacho ni Nases osomo nyaka e rang'iny mamalo mar PhD, Nases nigi masters, Nases nigi degrees, Nases nigi diplomas. Kendo Nases o specialize. Mane momiyo sani ka koro Nases onge, to kata theater ok nyal tiyo nikech wan gi Nases mo specialize e yo mar yeng'o ma ok nyal yaw theater kapok nas ong'iyo ni theater machines gi gik mamoko gi jatuo kakikelo ma bede theater mayang kagionge to mago ok timre, omiyo daktari ok nyal dhi e theater gi jatuo. Mar ariyo, Nases timo specialized duties kaka mag dialysis and so many other specialties. Omiyo mane momiyo Andrew wacho ni gisomo maber kendo gin gi rang'iny mamalo mar tich. To gima pok otimore ni en ni pok omiwa kiwango mar dongruok e tijwa kendo yudo grades mag entry ma owinjore. Career progression mwatiyogo en manolos 2013 nyaka sani, 2014 nyaka sani, pok obedo reviewed. Mane momiyo wawacho ni wan ok wapiem gi ng'ato bende ok wapiem gi doctors nikech waduto watiyo tije mowinjore kendo moluwore gi kiwango gi yorwa mar tich gi somo. To wawacho ni onge tiende jomoko ong'i gi wang' makare to jomoko ing'iyo gi wang' ma ok kare. Wawacho ni mgomo wani en mgomo ma wan go gi adieri ni nyaka duog luor monego minas. Mgomo wani en mgomo ma wan go gadieri ni nyaka minas ket e kiwango makare e yor chudo mar osara, yor chudo mar allowances kendo e yor ng'icho mar tich. Migomo wani en ni nyaka nyithindwa kendo jowa musomo nursing mano omi tich mar e yor kojolo ka jo Kenya ne nie okang' marach mar COVID-19 kane omigi promise ni bro ketgi e yo mongirore nyaka ketgi kawuono. Mgomo wani nyiso dwaro ni colleagues kwa mano riembe tich e yor ataro e Kisii nyaka duoke tich. Adwa wacho ni kama gi pok otimore ka Council of Governors pok otimo ma to ok wabidoke tich. Adwa wacho kendo ni jotelo ma Kenya ka koro nego kaw tijni kata wachni e yo mapek ahinya mondo gibed piny mondo ging'i kama inyalo yud winjruok makare mondo jopiny kik chandre. Adwa wacho kendo ne Naseswa ni ma is the time ma wa restore dignity marwa kende mwayude rights wa ratiro magwa ma adwa kwayo gi ni gibed gi mijing'o kendo gibed gi teko ni ok wabede mgomo masando ng'ato
to wabede gomo mayudo ratichwa mana kaka jomamoko imiyo ratichgi, mana kaka governors, deputy governors, MCAs kawuono SRC osemiyogi ratichgi mar osara kendo osemedgi osara. E kaka wan bende kaka Nases wamire luor mondo wagore ne yudo ratichwa. Kik ng'ata bed gi luoro, nikech wang'eyo ni kama wachomoni wadhi yudo ratichwa kendo gomo bro rumo e yo makare kendo ji bro dok e tich maonge ng'ama owito msache. Kamano mane gino marwa ni dwaro makamani bro bede ka ikete temo med loso mar mondo mi Nases gin bende giwinje wega, nikech chal mar nas bende kan tiere kare to chal mar jatuo bende bro bedo kare. Goni bende ro kamana inya Moriso Petu kumbire TWAK okinyi makawuono. Nyakorom Gajwang' nantiere kanyo gi Moriso Petu mano jalup jagoro maduong' mano mar riwruok mar Nases e pachoka, kanyakla kod Andrew mabende notudre kodwa kintiere kaunti ma Kisumo. Ero kamana inya komido thuolo mano mar TWAK kodwa. En mana geno marwa ni ng'anyo mano mar Nases mabende odonjo odiochienge mano mar 30 odiochieng' makawuono ibro bed ka itieko mar mondo mi winjruok margi okete tim mar mondo mi jotuo bende oyud thieth mapiyo. Adar mar mondo mi amake gi kanyo dakika en 17 tok saa 2 mar okinyi. Kawuono en chieng' tich abich, manyiso ni bang' ma en chenro mar ng'e jothumbewa. Ano ka odiochieng' makawuono jathum mabende Solomon Atito kata Kafaya nodayo dhoge. En jathum mong'ere kata en sigana mabende biro bedo kwa winjo mar Bondo Okok Jawilo. An bende pok awinje, en wach mabende biro bedo ka chike ita. Kukudhi mabor Nyakorom Gajwang', wanere kendo ibed godira makare, wanere juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'aw.